pachgi ni kata mumo dagi nikech en chik mathiro ji. Wan kaka kweth mar Azimio wik mwadhi chakoni wadhi goro pachwa ma waluongo ni the people's budget. Wabro pedhe ayanga, wabro some ayanga kendo ji biro yiego. Omulo an adwa ori Ruto. Dhi kon Ruto mondo tim gik moko adek. Namba achiel, owego agoko mondo mi odog piny, obed mos, olor piny mondo winj jopiny. Namba ariyo, ogeng' weche mag mibadhi. Tax okonyiso ni mibadhi onge. Mibadhi kiketho to koro tax be dok piny. Namba adek mogik. Yes. Jo Kenya kwanza nyaka we weche mag achuna. Achuna chich ko yugni okwadwar nekech wan wang'eyo ni tani economy rach. To ka economy rach ichuno ng'ato ni gol pesa ni mondo dhi kama kama. Ji wuoyo ji winjore. Ema miyo wan wasewinjore gi jopiny. Okay. Wik mabiro ni wabiro goro chik mar jopiny. Wabiro goro budget mar jopiny. Wabiro some to biro neno. To biro compare gi margi ni. Okay. Margi ni en weche madhi thirowa. Ema miyo wan wacho ni wan kudwa kale gi thuon wachu. Okay. To ka kudwa kale wachu. Wan gi mwarito uni kopo no kale ga chuna kako chuno ni. Turu nema na gima mino mono kanyunja no neno. Nigi mo wacho nigi kimo kadek amba goero kama nikech wacho nigi dhi somo budget.